nikech gin bende moko kuom gitinde komo nyuol. Watiyo gi yore mang'eny, lakini sani wan gi interest gi Sayana Press ni nikech self care ochako donjo. Kwarango dier COVID cha, nwaneno kaka hospitali nolor, ji lockdown, idong' ot. Koro ineno dware ni chak ng'iyo kaki kinyalo rangri. Koro waneno ni seche moko ka gimo kaka COVID o happen kendo. Dware ni ngi expertise moro matin minyalo inyalo rangri go yodi. To ema koro wa push for DMPSC. Eka wami mine choice ma bed gi wa empower gi bed gi choice ma ginyalo timo gini yodgi. Lakini okni ntie okni okwa nini okwa promote other methods, but sani wa promote self care nikech mae gima odonjo sani. En lony manyasani ma ng'ato nyalo timo en owuon, kik oket seche. Samoro kata mana kodhi e clinic, kodhi e od thieth moro amora. Kata pesa seche moko ionge kata fare. To kidhi daktari kise chuori achiel kanyo, ibo mi kata doses ariyo midhi go yot kinyalo chuori iwuon. Koro ineno ibo bet gi 3 months, bang' 3 months ichuori yot, another 3 months ichuori, ineno itieko kata dwe 9 kapok iduogi hospital. Makoro nyiso ni DMPC ni yadh komo nyuol ni mana mar bang' dweche 3. Koso nitiere mokalo mano bang' dweche 3 nikech ang'eni nitiere ka mine madwaro kana 5 years. Ntie madwaro 5 years mago implants miye ibadika seche moko 3 years 5 years kata coil